bedo ni lek kanyaboli ni ok ti godo e yo makare manyalo kelo konyruok ne jopiny ema miyo koro obole ka gima nie yaur ka gima nie bungu ing'eni gima nie thim ma ok idhi ne pile pile gima teri kuno onge mondo mi ing'in to gini nyalo ti godo nade ka waketo lek kanyaboli ni e tich makare minyalo ti godo to biro chuno ni mondo mi warite nikech mana lawi mirwako pile pile ema ing'iyo gokinyi to lawni oler machalo nade to bathe chalo nade to mo kirwak ga mibola bole kano kacha to bende buru mako machieng mibiro yudo to kare koro buru omake molokore maka koro idwa mondo mi ng'i kaka inyalo loke modog e kite machon cha to ok inyal gima miya wacho mai nikech ka ni ing'iyo tibiro yudo ni ntiere research ma wacho ntiere kit rech mamoko moselale nam lolwe minyalo mana nwang' e lek kanyaboli ka koro kwa nyalo ng'iyo ni to ere kata mana kaka nwanyalo preserve weche mag limbe tourism minyalo ti godo e kind lek kanyaboli ka tibiro yudo ni wabiro rite kora paro ni pod wadok mana kuom gima jowetega osewacho mondo ng'ini to ere kaka inyalo ket chik makare mondo mi tich nikech gimoro amora ma ok ti kata moko mi tich ng'ama de onge nikech king'iyo tibiro yudo ka siany mantiere e bathe kanyo nikech lek kanyaboli en gima king'iyo weche mag nembe to wawacho ni en Oxbow Lake tiende ni en nam maonge pi madonje to gima wuokie king'iyo kaka en king'iyo kaka ne obedo kuri biro ka kwa nyalo keto tich mar namni to gi siany mane bathe gi siany mane bathe kech kana ng'iyo pichni kacha tibiro ka ntiere nyaka se machon ne ok nyal yudi ineno ntiere nyaka se machon ma bende sego tinde yudo ka yudo tek to gin gik man kacha ere kaka wanyalo tiyo gi resources mag lek kanyaboli nikech adier mantiere ni kata mana county government bende ok bidhi keto omenda e gima ok duogo omenda to kinyalo ng'ini ere research minyalo tim kae mondo mi koketo omenda kuome to omenda duogo kinde duto ji ohero mana kama ntiere gimoro mondo mi kik wabed jok ma bedo reactive kaka wasewacho mondo mi wati gi mwandu mar